Benjamin ni tiyo machiegni ahinya gi Ministry mar Lands to ma kore chuny wach ma ikukune kuonde ma ipure niang' ng'eny ahinya kata ng'ato nyalo gombo no dese puothe ne ng'at machielo achako gi kanyo tarem gi kanyo to bodonjo nade leasing en mana kaka uso process ma ji luwe mar uso kata pogo locha ema leasing be nyaka lu nyaka kadhi e board ok achiel gokinyi moro tadhi ka jaduong' gweng' to ndiko no kratas moro kindwa kod Victor ni mae kawuono mi lopani kuom higni 10 nyaka ikwong tim search yudi no madwa liso nini onge ng'ama ni kode injo thura nigi tabia moro ni aliso ni higni 5 wandikre kodi ka chief aneno ka olap dong ni ng'at pesa sechamo te chaka dhi recho ketho lischa koro obelwo mana process kaka timo subdivision nyithindi kata uso ni ng'ato kuseyudo search udhi ka advocate undikre higni mago ma udwa mang'ani dwa dese puothini kusendikre koro udhi ka land board timiu consent ma koro tiene ni title ni kare jisobo bedo ni en list ingeni sama list land na okanyal time gimoro amora kaka Benjamin nyaka higni mowinjore kodi ka room kodi kanya idwoko nago tachako time gika mano nikech kaluo kidhie to time local ang'eyi ni wan e gweng' achiel machal fulop joka ng'ane koro miyaga pure kata mana higni 3 kende mane makelo chandruok nikech local arrangement ni makelo chandruok nikech bang'e ng'ato bo chunjo ingene kaka dhano riek odhi ka chief koro loko gini nikech local arrangement indiko ka chief koro loko ni gini ne en nyiepo koro jaduong' ka dok nyithindo gamoro onyenyo time yudo ka jaduong' gini oselok jaduong' koro kendo wara ni gima timo leasing ni oseuse mane momi wadwa ni jopiny olu line moriere idhi ka advocate ondik leasing nyaka bed gi specific time lease leasing bok en indefinite nyaka bed gi time mare mobetie ay ka se yudo